okayo wacho nitie pogruok madhi bedo maduong' e ODM mbele ka. Tiparo ni pogruok ni ikelo gang'o? Pogruok ni ikele gi leadership mar chama. Aneno ka ne ji timo neno to ji ne chung' to wacho ni Raila ne my political teacher. But kako Raila osetho, iwe ni jo telo gi oya ne gine bungu mok ne gi follow gima ne Raila wacho. Raila kata ka ne piny hit kaka koro hit ni, makata koro neno ka Gavana Manyeri oloso kaka noloso cha. Raila no limpi mowe magik moko cool eko biro wuoyo. To neno gima notimore. Ka leaders magwa mwaluoro, mwang'in Raila wewa godo kaka jowa ma mibiro miyowa direction. Manego embrace jowa te, makata sani ng'ato nigi different opinion, nego luongo mondo ketwa pamoja. Luongo press to wacho insight jowa against another tribe. Kendo giwacho ni kikunyon opoda farm. To ini miwacho ni kikunyon opoda farm ni, to chuori ama baba umoto to mano token. Kasto ng'awuon gi otho chuma wacho ni anarwako jite opoda farm. To ina leader ma wang'i ibukore ni kik inyon of opoda farm. Kendi chung, wanga chung ma wacho ni ka in enemy mar Gachagua, ka in associate mar Gachagua, to you are our enemy. At the line has been drawn. A leader maduong party chairman, ma governor, nyalo chung to wacho gima chal kamano. Kasto expect ni kaka obio embrace wa. Raila ne fight for tribalism, but jomodongi gin fight for their stomach. En rudruok ukinyi godhiambo, en rudruok mondo president onena ni atati mango a fight ne. Ero kama na inya paro ni wach machielo mabede koro walose kin thuolo mar dakika madmodongo do matinene. En kaka wan kaka oganda makaluo